Wemore Lydia. Kwachako to nyiswa ni to wechego mag arita michiwo gi chukdar ma pacho kae osegi kanya kasane king'iyo gi angolo mar jalo mabende ne en jakom mar riwruogno machiwo arita ma kamae. Neno nade kita kata chal mar wechego mag arita e pacho kae kawuono? Ero kamano Lydia, kawuono ka wang'iyo chikego kaka dhi ohala osebedo gi buok kinda jumbe adek madhi 4 mosekadho kaluwore gi weche go mosebedo komakore e oboke mopogore mosebed kigolo gi jalno motelo ne migawo mar piny owacho mochung' ne wach mar arita kwe mar chukdar ei Kenya kae, jal miluongo ni Fazul Mohammed mosebed kachiewo okinyi kokinyi gi obokni mopogore ma ok obedo gi yie gi chik ma noket gi jong'ad bura, jolos chike e bunge to gi kata chik mantie sani. Wuoyino ogolo agola chike ne en owuon makoro kelo koko ahinya e ohala nikech pesa mowacho ni mondo wachul chukdar opogore gi pesa ma jomokawo kuomwa chukdar mang'eny gi bende en piny owacho 70% ok chulwa kata pesa midwaro ni wachul chukdar ni. Kamano.